mabati. Jagoro mongirore migawo mar udi Charles Hinga koro pogore paro kod moko kuom jotend sirikand Kenya Kwanza ma osebet kathiano ni paro mar chik mar omenda ma higani ibiro kal ma onge lokruok kata matin. Mana kaka Edwin Okoth lerono, Hinga ne ochako lieko ni moko kuom chike maluoro omenda ma ichano juog jogo ma yudo sara mondo mi oger godo udi ma nengogi oyueyo idhi loki. Edwin Okoth miyo lerni. Liet mar akweda ma osebet ka omako paro mar chik mageto joka tamala dek mag osach jogo mondiki mondo ger godo udi ma nengogi ni piny koro chal ma osechako nyayo lemo. Jagoro mongirore migawo mar udi Charles Hinga wacho ni bang' winjo ywak kowuok kuom jopiny ewi choko mar omenda no, koro bi juogo osuru ewi omenda ma ochoki kuom jogo mondiki ka ochopo seche ma gidwa kawo omenda no. Is the current bill as it is it going to be like that when it is finally done? I believe the answer is no, because there are certain things. For example, let me give you one. In the current bill, it says that when you have withdraw your money after 7 years, there will be a tax. So as the executive, we have gone and we've sat down and we said to create an incentive for people to save. Can we then say that the withdrawal will not have taxes? And the answer is yes. Paro mar chik no bende ne oloro ne jogo madwaro kawo omenda gi bang' higni 7 kama ne oyienegi mana kawo omenda ma ong'adi osechegi kende, kama ogol kod kembe ma ondikogi to pod ne dong' kuom higni 7. Mano bende koro Hinga wacho ni sirikal osegoyo bade piny. And we have looked at that and we have said it is a fair call, and so we are going to propose that at the anniversary of 7 years, if you haven't gotten a house, you can withdraw your portion plus the employer's portion. Piny owacho bende koro ni kod wich bar mar keto thenge omenda marom kod atamala dek mag osara ma ichulo jotije mag piny owacho sani, omenda ma nyaka kete bajet ma higani. Ne jogo ma ok ondiki, fuong'ruok nitie nikech gibiro mana golo omenda no ka gihero, kende kwan ma gihero ka chakore Sh200 kende. How will Juakali make contributions? They will make contribution via the voluntary scheme. At the moment, we don't have a way of them getting into the mandatory. And Chair, we have tested it and it has worked. In Park Road, I have 45 Juakali artisans that are homeowners. Gima ne pod otamo jagoro no duoko e nyim jood bura en ni atamala dek ma nyaka ng'ato ka ng'ato ma ondiki golno en osuru koso. This is a very technical question, because when you mandate people to do something, especially in the money bill, or takes the form of a tax, the only difference, if we want to say it is a tax, for example, the only difference is that it has a differentiator from the other ordinary taxes. I think the government should be very candid enough to say that we cannot be able to raise enough revenue. We cannot borrow domestically and internationally because our interests have gone up, and say that, these are form of borrowing. Actually, government is borrowing from the citizens. When you are saying that after 7 years, you can go and reclaim your money, that is a borrowing. Chieng' Tich Ang'wen, jood bura biro bet kod thuolo mar chako twak ewi paro mar chik mar geto medo osuru e omenda machakore dwe mar 7 higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar Azimio